mar masira motimore gwenge ma Uriri kama japuonjre moro wito ngimane bang' nyamburko mar obila tuome. Wach mabende nokelo ng'anyo mag jopuonjrego kendo rocho chenro mag wuoth apaya mawuok Awendo ka dhi Migori. Magi to kod mamoko nyakwa Ramogi oting'o mago mabende wuok e doho. Wan gi mathoth ahinya, omiyo mokwongo wayud thuond weche. Piny Kenya oketo winjruok kod riwruok pinje jowagunda EU mar jiwo tudruok e weche mag ohala. We are the one who are paying fee, and we know the burden of our parents. And we want to tell this government, you can joke with other people, you can joke with those your political age mates, your political colleagues, but you will never joke with the comrades. Jopuonjre mag mbalariany oseyo paro mar sirikal medo omenda mag somo mag mbalariany mathurka. Yule ambaye atapatikana na makosa, as the MCA has said, justice will be what? Will be done. Japuonjre achiel owito ngimane kama moko ariyo medo yudo thieth tok nyamburko mar obila tuomogi e gwenge ma Uriri. Arwakni machiegni nyakwa Ramogi mar yudo weche manyien adimba. Weche manyien mag Migago chakore sani. Nyalo tudori kodwa namba 3600 kata bende nyalo luwo weche kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle en @RamogiTV KE. Bende nyalo luwo weche kokalo e Twitter handle mar awuon @GeorgeBati_, kata kopone ilimo Facebook page mar George Bati Daddy Cool kai follow tibro yudo gi achiel kachiel. Nyakwa Ramogi nyinga en George Bati. Machiegni jang'ad bura omiyo jotim nonro manono buche jariembo mar geche mag safari rally mag Zim Wahome ndalo 15 mar nyiso piny kaka burano dhi. Ma kajal mayande burano kata jal burano Bernardo Choi otamore wach mar golo Maxine e od ang'ech e yor ambun kendo chungo kata loro file mano yawne higa mokalo. Ochoi wacho ni ok ber loro burano kapok olerne do duoko ma ochiw ga chich mar nek Maxine Wahome. Wahome nodonjne kod goyo jariembo wadgi kendo osiepne Asad Khan ma bang'e to noduogo wito ngimane. Nyaka sani Wahome pok odonjne gi ketho moro amora e wi tho mar Asad Khan. In the application, he sought custodial orders for the respondent, Maxine Mringo Wahome, for 14 days pending completion of investigations, which he was carrying out in regard to an offense of grievous harm reported by Adila Khan in relation to his brother, one Asad Khan, who was by then admitted in hospital. Upon hearing the application, this court released the respondent on bond on certain conditions, including reporting weekly to the investigating officer until conclusion of the investigations. Kwa rekod mar do nyakwa Ramogi wang'i mago motendo gi weche magarita ahinya to wach mar apedha manchane piny owacho chako e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Jaod bura ma Pokot South David Kosing igeno chopo e log tich mar okwach kich DCI. Jatelono inono kotendo kod chenro madhi nyime mar seto kweth jonjore mag jamni e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak. Nyaka gie sani wadani watude ane gi jafwambo marwa Walter Nyambaga mantiere log tich mag obila mag okwach kich DCI mondo mi onyiswa kaka chenro koro chalo gie sani e kinde ma idwani mondo mi yangane ka nitiere tudruok moro amora e kind jaod burano kod weche mag rocho karita kwe ma osebedo katimore e gwenge makono. Walter Nyambaga ka oponi winja thuolo en mari mondo mi lernwa kinyisowa ni to nyaka gie sani ang'o gini ma osetimore e log tich mar okwach kich DCI to be ipone jaod bura Kosing osechopo kuno to gin ang'o gini hie ma omiyo nyaka ne dama na dhoge kotendo gi weche magarita ma okosebedo maber ahinya nyandwat mar Hoho mar Okak. George Bati, awinje yono makare ahinya mana kaka iselieko ne nyakwa Ramogi Jwang'. Wantiere log tich mar DCI e kanyo ma igeno ni jaod bura ma Pokot South biro chopo kaendi
Motelo mano ni geno ni jatelo biro chopo kae kar seche mag abich mana kaka ne oreko chike kod bad migao nogo mar ofwamb kich mosebedo kaluwo chenro ni maka kod kamana mar mondo mi dadhoge motenre kod gigo ma gilieko ni en go kod ng'eyo matut kendo nyalo konyo obila timo nonro motenre kod monj mag jamni kaachiel kod chenro mar seto jonjore mosebedo ka riombo kod chiaye kaachiel kod moko machwe weyo koganda moko wito ngimagi. Madhi nyime gi seche gendi en ni piny owacho osebedo ka temo manyo ngadhogo mag tieko lit ma jodak mawuok ahinya West Pokot kaachiel kod Turkana, Isiolo kanyakla kod Samburu osebedo ka kale lwet jonjore ma monjo kendo lalgi kweth mag chiaye. Okinyi ma kawuono igeno ni jatelo biro chopo kaendi mak mana kokalo kuom okil kamaloka mare Danton Omari oleronwa ni jatelono ne ni kod DJ moko ma achiel ari adek od bura ma pacho kaendi od bura ma malo, omiyo ochopo kanyo mondo mi ochwal chenro mage kaka ja od bura to kod kamiti ma entiere. Tok tieko mano to obiro chopo kaendi. Oloso kod Danton Omari mo biro kaendi motelne ma kendo oloso kod moko kuom apisas mag ofwamb kich ka idwaro ni mondo jatelo chopi. Mak mane omiyo gi ler mathoth ni jatelo biro chopo kaendi kochopo seche mag 8. Manyiso dong mana nyiri moko ma bende nyalo bedo maromo gi nusa kamaendi to jatelo biro chopo kaka to ok onyal chopo kaendi. Koro gima duong' ni maduong' ma wan godo ni seche gendi to okil kamaloka mare osingo dhoge ni gibiro chwalo jatelo no endo e nyim kwach kich gi endi nyimo ofwamb kich mondo mi chak dadhoge motene kod weche ma itude godo. Motelne ma endi jatelo no moko kuom mwandu magi mokelo kanyakla ndege mano mutiyo godo kaka lapapla ne oriko ondhi kendo ochak timne nonro gi bad ofwamb kich ka idwaro ni mondo ng'e tudruok ma entiere godo mathoth kaluwore ni kit kaka jogo mane ondhi motelo ma ilieko ni moko kuom jogo mosebedo ka yombo kod chiaye ne ondhi kendo toka ne ose migi thuolo gi rambun masiling 10,000 to ilieko ni jatelo no chal ka gima mano chulo ne gi omenda no endo kendo bendo omiyo gi gimilongo ni kopo makende kitiyo kod kalapapla no endo. Mak mana ni kokalo kuom okil kamaloka mare oluwo ni jatelo no ma en jaod bura ma South Pokot South ler kapamba kendo mana miene gogo gin mana weche moko mag siasa. Mak mana ni nyaka chop seche gendi obila osebedo ka temo nonro mar kolo moko kuom adieri mantiere nikech oluwo ni en bedo penjore owuon ni to ang'o momiyo en owuon en manyaka koro tude ket njore maket kod magiendi. Mak mana ni oluwo ni osebed ka itudo weche gi kod siasa kaachiel kod moko kuom jo od bura. Mak mana ni kokalo kuom jatend migao mar arita kwe Gire Kithure Kindiki kaachiel kod jatend piny William Ruto moseluwo ni gibiro timo duto maginyalo mar kolo oko kweth njore mosebedo ka kelo lit ne oganda mawuok kuonde ma kuo mag jamni osebedo ka thothie. Mak mana ni moko kuom apisas mosebed ka ichwalo mondo ochwal arita kwe e gwenge maket kod mago mar rakruok kod njorego moko chwe wito ngimagi to kata mana oganda kaachiel kod jodak bende wito ngimagi kaluwore kod monj ma itimo nyadi mang'eny kod magina ma seche moko kokwor kuom chiaye kuom dhano kuonde mag jotie to miyo oganda wito ngimagi. Nyaka chop sechegi maloyo ji 20 osewito ngimagi kiteno kod monj maket kod magi. Joy Bati moko kuom gigo ma nyaka chop sechegi kod rango matute ni to gin ngadho magi midwa ti godo mar kolo moko kuom jonjorego oko. Nyaka chop sechegi nitiere moko kuom obila ma iwacho ni kod ng'eyo matut ahinya kod lony mar rakruok kod kweth maket kod mago makoro sechegi osekwor kendo gimiluongo ni operation gi dholiech dhi nyime gwenge ma kuo mag jamni endi osebedo ka dhi nyime. Inyalo paro kanyo ni jatend piny ocholuwo ni mondo jatend bad migao mar arita kwe Kithure Kindiki kaachiel kod kanyakla kata mano obila mogo man kod lony mar rie kitiyo kod gik masinde manyasani mondo mi koro dar mondo mi odhi oyar ahinya to gwenge mag Samburu wendo mar kolo oko kweth mag jamni kweth mag jokuo jamni mosebedo ka kelo lal mathoth ne oganda. Mak mana ni nyaka chop seche gendi nitiere kaka itiyo kod moko kuom obila kaachiel kod jogweng' ma ilo nyumba kum initiative gi dholiech mondo mi ng'ano man kod maling'ling manyalo konyo e timo nonro kendo bende yudo moko manyalo kelo fungruok e yot mar ndhiyo kendo chwalo gi e doho kata mana rakruok kodgi mondo mi tiek kuku mosebedo
osebedo ka kelo lit ne oganda. Makmana ni moko kuom jok mosewito ngimagi kaka nyuola, familia kachiel kod osiepe to osebedo ka ywak. Makmana ni ok giluwo ni ok osekawo okang' motegno mar neno ni kit kaka kuo mag jamni gi itimo kachiel kod yo ma itimo gi godo ok oulo ni nyaka koro chok mana magina kowuok kuom oganda mantiere kod magina tok chik ka ging'iyo yorego malong'o mowinjo bed ni itiyo godo kendo bende moko ma bende sirikal opuodho mondo mi bed godo to ketie ngadho moko makare mabiro neno ni kata mana jok man kod magina kachiel kod kitiyo kod jotend loch nanga kachiel kod loch gwenge kiluwo moko kuom apisas machwalo arita kachiel kod marito oganda machiegni mondo mi kit kwe ma bad Kenya mamoko osebedo godo bende oketi machiegni. Jaod bura no endo igeno ni biro chopo ka ndiko chopo seche mag 8 mondo mi da dhoge kod ofwamb kich mondo mi en bende ogol dhoge gino mong'eyo kalori kit gigo ma itude godo ni chal ka gima ong'eyo matut kachiel kod siro kweth njore kata ngang'. Mano gima obiro lero ne kweth mag ofwamb kich mantiere e log tich mar DCI ka kendo mondo wan bende tok mana to biro thuolo mana penjo moko gino ma odaye dhoge malingling ma bendo chiwo kata ngang' inyalo ndhiye kata inyalo we thuolo to ka oseda dhoge. Mano biro timore odiochieng' ma kawuono kochopo seche mag 8. George Batiko Pondin kod penjo. Erokamano Nyawolta Nyambaga, onge gi penjo gi sani nikech mathoth ahinya obiro winjo ponono ni ang' weche oliekore kuom gik ma omiyo itudo jaod burano gi weche mag rochruok arita kwe nyandwat mar Hoho mar Okak. Koro bang' ofwambo bang' ka ose golo dhoge kata ndiko dhoge wi gima diponi ong'eyo kata mokia to ibiro miyo weche mamoko manyien mabiro bang'e. Wolta Nyambaga, erokamano ahinya. Erokamano nyakwar Ramogi, mano jafwambo mar Wolta Nyambaga kantiere log tich mar okwach kich DCI bure Nairobi ka bende iluwo wach mar jaod bura ma Pokot South David Kosing ma bende itudo kod weche moko mag rucho moko mag arita kwe momiyo luonge kono biro ng'e mathoth ahinya kang' poni osendiko kata en bende ogolo wach kuom gima ong'eyo. Wadhi nyime. Jotich ariyo machon mag kambi mar Sahad Enterprises Limited, Mohamed Salim Omar gi Abubakar Salim Mohamed, nochopo nyim jang'ad buche maduong' ma Mwangi K. Mwangi gi ketho mar kwalo maromo $44,000,000 kowuok e kambino. Ji ariyogo magin wuoro gi wuode ne odagi ketho kendo owegi gi rambun mar omenda maromo $5,000,000. Burano ibiro tal kendo tarik 6 mar dwe manyien. Actually, a positive shall be released today because it does support production of deposit receipts. Each can be released on a bond of 10 million. Jopuonjre mag mbalariany bwo riwruok mar Kuso bade Manyanza obogo dhi ng'anyo poni ibiro puodh paro mar medo omenda mag somo koa $16,000 ma ichulo sani nyaka $52,000. Paro makamano gol gi aput manono weche mag somo mag mbalariany pacho ka kendo igeno ni ibiro chwale ne jood bura mamalo chieng' tich ang'wen mar jumani kama ibiro goye kogno kod jood bura. Ka gitwak gi jofwambo, jopuonjrego okwedo mokalo parono ka giwacho ni pek mar ngima kod chal mar osumi gi sani pacho ka biro miyo weche mag somo mag mbalariany midhiero moponi od bura obiro puodho dwaro mar apudno. Comrades, power! For that I want to echo this to the government of Kenya. Kindly, number 1, increase the help loan, as you said during your campaigns. Number 2, fund the universities, as you said earlier, so that students are able to get the jobs, the work studies in the universities. Power. You know, those people who are going to, those lecturers, those VCs, they are not paying fee. We are the one who are paying fee, and we know the burden of our parents. And we want to tell this government, you can joke with other people, you can joke with those your political age mates, your political colleagues, but you will never joke with the comrades. Comrades, power. If you want to lower the quality of education, that is how it starts. We did not give the Ministry of Education through Machogu a chance to exploit comrades or to exploit parents, but we gave them a chance so that we can ensure that the comrades fraternity welfares are running in accordance with the laws and in accordance on how they want it.
Wadhi nyime piny owacho mar kaunti ma Murang'a kaachiel kod riwruok ma ok mar piny owacho chako chenro mar loso ne jopuonjre maromo 40,000 mag ECD nyuka e sikunde maromo 700. Ka oloso e sikunde ECD ma Kiriani, gavana ma Murang'a olero ni ochopo kwayo mar jopiny mar keto ne jopuonjrego mag ECD nyuka kendo gitiyo matek e neno ni gibero somo mar ECD kokalo e yore mag gedo. Spika ma Murang'a Johnson Muhuha opuoyo chenro ma otimno kendo nyiso mor gi tij kauntino. Jaod bura mar kaunti ma Murang'a Betty Maina okwayo tend kaunti mondo ber weche mag chudo mag jopuonj mag ECD kolero ni gitimo tich matek mar konyo nyithindo. Takriban 40,000 yani 40,000 ambao kuanzia leo watakuwa wanakunywa uji bila malipo kutoka kwa county government of Murang'a, na ili watoto waweze kwenda shule wakiwa na good nutrition. Na tunakuja hapa kushuhudia kwamba madarasa yameanza kujengwa na programu ya uji pia imeingia na basari inaendelea. Mambo ya walimu imeongewa hapa, na sisi kama lawmakers tutahakikisha hakuna mwalimu wa nursery school analipwa peanut. Koro wawere kod mag weche mag somo makono adonjane wach mar loso kare piny owacho. Jatend piny Kenya William Ruto biro bedo gi wich bar mar yiero jogo mabiro tiyo e piny owacho mare kaka jotend migepe kata CAS kalure gi ji mathoth mane osire e kampen ma ochwalo kwayo mar yudo lemono mar CAS. Chris Owino nigi ler mar wach. E list maji 224 ma ogo chapa kuduol mochung'ne ndiko jotij piny owacho Public Service Commission PSC, thoth josiasa mane olaro kombe mag siasa yiero mokalo ne oyudore e thuolo mar bedo jolup jotend migepe e piny owacho mar Kenya Kwanza. Mae biro miyo jatend piny Dr. William Ruto bedo kod achiedh nadi mar neno ni jogo mane ochung' kod yiero mokalo oyudo tich e piny owacho mare. Mana ndalo ariyo mokalo, jalupne Rigathi Gachagua ne olando e lela ni lemo mag sirikal gibiro mana pogo ne jogo mane ochung' kodgi e yiero mokalo kapok gideo jomamoko. Ati wale walipanda wavune kwanza, iko makosa? Iko makosa? Hata hao watavuna lakini wangoje. Si wale walipanda na wavune kwanza? Wakishavuna wavune ile tabaki kidogo, wale wakupanda waingie watafute huko nini ile tapatikana wachukue wakwende. Moko kuom josiasa manyinge gi oyudore list mar PSC gin Dr. Evans Kidero, Margaret Wanjiru, James Ongwae, Ketwa Ruguru, Millicent Omanga, Cleophas Malala, Wilson Sosion e kind jotelo mamoko. E counties ma Nyanza, jogo ma PSC opwodho gin kaka jagoro machon e migawo mar somo Dr. Julius Juan, Pamela Ochieng ma e county ma Homa Bay, Fred Outa kod Agnes Odhiambo ma e county ma Kisumu, kanyakla kod Nicholas Gumbo, Joyce Ndeda, Moses Oburu kod jafwambo Linda Ogutu ma e county ma Siaya e kind jomamoko. Duol mar PSC ne ogolo nyinge 224 ndalo machuok kende tok doho wito oko bura mane omak mar kwedo lemo mag jolup jotend migepe mane ochwal kod riwruok mar okinde e pacho kae LSK. PSC dhi dayo dhoji 224 gi kochopo tarik 1 dwe mar adek higani mar chwalo list mogik ma ji 18 ne jatend piny mar gwelogi bang' od bura mamalo puodho nyinge makamago. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ma timore e piny owacho mamalo wadhiane Kakamega. Moko kuom MCAs e kaunti ma Kakamega okwedo paro ma osegol gi tend kaunti no mar gero apisi mar log tich mar kaunti ma Kakamega mageto mwonyo omenda madirom siling' 800,000. MCAs go wacho ni omenda go inyalo tigodo e nyayo dongruok e kaunti ma Kakamega kar tiyo kode e gero apisi manyien. Jakom mar migawo mar omenda e kaunti ma Kakamega Boniface Osanga owacho ni gichich gi chenro mar gero apisi manyien ka koro gidwaro mondo chiwne gi ler mathoth kaluwore gi chenro no e kinde ma jopiny bende ma Kakamega owuok oko kagolo pachgi kotenore kod chenro no. Ile ujenzi wa ofisi mpya za gavana, mimi ningependa komiti yetu ya finance na budget, na mimi pia nikiwa mwakilishi wadi kwa assembly, wakati mjadala wa budget utakapokuja kwa assembly tutaangalia, kwa sababu hizo fedha zimetengewa kujenga ile ofisi zipelekwe katika sekta kama ya education, bursaries. Ward kama yangu ya Sheiwe hata ukinipa milioni 4
bado sitapea nusu ya applicants wa basari. Kwa hivyo hizo pesa ziwe channeled kwanza, kwa sababu ile ofisi gavana anayotumia saizi, ukienda vyumba vingi havina kazi, na sioni maana ya kujenga ofisi nyingine ili hali kuna ofisi yenye vyumba vingi viko empty. Pia kuna masoko yetu ambayo kuna soko zimejengwa hazina stima, hakuna maji, wafanyabiashara hawapo pia kwa sababu ya kukosa incentives za kuwasaidia kufanya biashara. Nashukuru manake mambo haya yote yameshughulikiwa katika ECIDP. Kwa hivyo kazi yetu sisi kama waheshimiwa ni kuhakikisha kwamba tunasaidiana na serikali iliyopo kuhakikisha ya kwamba yale yote ambayo yamepangiwa katika ECIDP yametekelezwa na mwananchi amepata services ambazo zinahitajika. Erokamano nyakora Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Migago koro kawo yweyo mokwongo gi sani. Kata kamano in mabende nilidhonwa kinindikona kotende gi wechegi mor mar ahinya. Gikni neno ka awuoro masira ma otimore Wendo Uriri Road, but pole ne nyithindo ma ohinyore kendo mos ne jonyuol ma owito nyathigi. Mano iluongo ni thuon dhano wuod kodwogo Kanyamkago ma ondiko kamano. Iluongo ni Jituku. Okang'e ni orom dhanade ma en mana thuon dhano. Iler sana bati kendo areni malera ahinya gi josiaya kotelno kod Gavana James Orengo. Mano jaro sojo wacho ni wan koro sani kama neno weche manyien mag Migago to bende warito opich gor kod Kenya Police Ngeso. Erokamano ahinya. Nyakora Ramogi yiena mondo mi akaw yweyo mara mokwongo kaduogo pod wan gi mathoth. Kik idhi mabor. Machiegni nyakwara Ramogi ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo ras reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene wateri ngolo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Raundi ya tindi kotika rabota imanya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaiwana ina boli ga. Hozimba da gati ya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Na rarochi. Umbogo tabu atire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchotaka
kurindi kende tige komutanga kurinda enibo amune mate yaye ayo muntu akwire kiaraiga engo kunere tengera egeticha egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono Shout yes! Upate nyota leo! Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora kendo samora mora anyalo rito mondo anene kata asome kata anyalo bedo e kind joma kele gi simba mar smartphone. Citizen Digital en reporter mar jopiny seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda ama kutipo kendo akete mbui kaeto arito ok en kayiem. Ka oyier report mara abiro yudo $1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch, bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Machini ya kwa Ramogi wa Nkoroda ni mondo wadhie gwenge ma Kisumo kocha kama nyawado Millicent Adhiambo bendo seikore yo makare mar mondo miwa weche motenre kod odiochieng' ma idhialo kawuono. Odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi piny ngima dhialo odiochieng' mar dho mama kata dho oganda kendo kaunti ma Kisumo bende ok odong' chien idhialo odiochieng' ma kamano. Kotelgi kod jatend migawo mar weche mag tuke kido kod kit chwech Biti Sakinyi oyango ni nyasi mar dhialo dhowa en mano mitimo tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa kaka yor paro ne oganda, kit oganda kod timbe mag oganda ka olero ni obiro tero e od bura matin ma Kisumo mondo mi okal chik maketo odiochieng' ma inyalo yalie kata mana buche doho gi dholuo. Chenro ma okoni biro miyo oganda yot ahinya to jogo ma hikgi oniang' kata maonge kod lony e weche mag dhok jowagunda bed gi yot e winjo kaka itayo chenro mopogore opogore mag buche. Adani mondo koro ni nyakwa Ramogi watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo kantiere Kisumo mondo mi waler kotende kod odiochieng' ma kawuono ni. George Bati achiel kachiel kwa wuok Mama Grace Onyango hol kuma bende chenro mar dhialo odiochieng' dho mama dhi nyime aka bende wan kaendi kod minister ma ochung'ne weche tuke mopogore opogore manigi bago chenro ni kawuono mondo mi wanyal dhialo godo odiochieng' dho mama. Mano dhok mokwongo ma ng'ato kwongo ng'eyo ka onyuole ma ong'ere go ni anto ajakanye in ijakanye. Ka ok aketho seche nyakwa Ramogi Ajwang' odiochieng' ma kawuono ni endi abro teri achiel kachiel ir welo mane bende noyuoro kaendi mondo nyal puonjore kod oganda luo mondo mi kik girweny kuonde ma giaye kik dhok lalnegi. Ginyiswa ni to bago chenro ma kamaendi ere kaka bro konyo oganda to gigeto ang'o kod chenro machalo kamaendi machiegni. Ang' nachak kodi ngire mondo mi nyisa ni to bedo kod chenro machalo kamaendi ma bende en oketo odiochieng' midhiale dhok mama. Mano dhok mokwongo ma ng'ato kwongo ng'eyo mong'ego ni anaja kuma kama. Ang'o mi uketo chenro ni endi to ugeto kod yango? Gima waketo kano ok en marwa, en mar piny mangima. Nyinga iluongo ni Professor Owino Reo, an Professor of Linguistics, mane osetiyo e universities mamoko kaka Moi, Maseno, Jaramogi, Great Lakes ma local ka basetemo. Santo kane ene bod universities tatemo keto weche mag dholuo gi bed makare. To UNESCO oseyawo gini kendo yange e piny mangima. Chik ma UNESCO nigo en dhano ipuonjo maber kochak puonje gi dhowa. Kendo Kenya osetimo mano kane wachako bang' uhuru nwachako ni joklas 1 nyaka 3 itiyo gi dholuo emipuonjo gi go. Kore kaya Kisungu kawo bang' kochopo klas 4. Kata jopiny ok nokawo mano matek to mano osetimore moko mano mar timo mago ng'eyo kaka indiko dholuo. Itok mano UNESCO noneno ni kara koro gima ber to higa ka higa giketo odiochieng' moro. Gin go odiochienge mang'eny mag UN oketo. To mar dhowa ni kawuono mwatimo ni Kisumu gonyo dang' no bed the only county
motime timni kendo wageno ni gibro time higa ka higa to ka gitime to jomoko biro ng'e berne mana ka omiyo watimo gini kawuono ok ni wami jomoko mondo ng'e dholuo molowa to miyo ji paro to wiwa wil nang'o gik mwatimogi to dhok ma dholuo king'eyo ting'eyo go kaka yien mabungu mane konyowa igyo kaka alwora marwa chalo nade yien nopidho manene mane tinwa go piny go ndingi be lal to nying dholuo dhok man to wacho kolal to walalo kata timbewa koro kwasalalo timbewa to gimoluongo ni culture biro maonge dholuo ni edero mar culture tek bero mar oganda gi timbegi ka dhok onge dhok mar mama to koro onge gimotimo. Erokamano ahinya. Koro kabiro iri aneno kirwakori ahinya manyiso luo kitwa gi timbewa. Inyalo mana nyisowa gimomiyo irwakori kama chakre wi gi odunga miting'o ni orengo. Kapok inyisa ni to bende ineno ka oganda luo oluwo yo maber kata lai maber kotenore kod wach dholuo. Chako nyagi nyingi. Mokwongo nyinga luonga ni Moses Okech. An jaugenya. Awuok Kisumu Museum emantie AGS kata African Journal Shield. Erokamano ahinya mokwongo nyikwa Ramogi Juang. Kalure kod nyasi makawuono ma oiki e dala mar Kisumu Mama Grace Ogot. Omiya mor maduong' moloyo. Nikech ma paro na kitwa kod timbewa. Luo kitgi gi timbegi. Weche kinde mathoth oganda mathoth waseweyo timbewa makata nyithindwa ok ong'eyo. Rwakruok na mwako kawuono ni inyalo neno ka rwako ogudu moro e wiya nyalo buogi kata nyathi moro nyalo buok. Mano ng'iso ni ma en jaluo. Ma ogudu kata simbo mar jaluo. Mano ng'iso ni mar jaluo asili. Orengo timo ne en rengo mar kwe kata mar loch. Ka itie kamoro morengo itie mano ng'iso loch to kod kwe kar kanyo. Kineno ka ting'o tagno mantie kar kaendi ni en owiso simbo bende mar loch ne jali indigo en jal ma owal e ki thor machal nadi kata nyandho marom nadi e iluo pien ma rwakruok wa machon ne warwako kimiluonga ni omethe ibro ng'iyo mbele na koni tinwang'o ka nitie moro molier matin ni indigo luonge ni omethe umo mbele chone wawuotho ka wan duge inyalo umo mbele kende to kigwenyori kod ng'ama chielo tichake winyi chien umo chien koni ndigo mane kaka ne rwakruok king'iyo batha koni no wan kod pien miluongo ni pien nyadiel mano mane jaluo nitie godo to notime ka luo ni juogi emokete ne mondo rwak gima chalo kamano wang'iso kitwa kod timbewa kama wan ka an gi gimoro kae miluongo ni gara no en kod ranyisi mare ne en raluongi kata tinde uluongo ni ong'we yamo ma ong'we yamo mane miyo watudore kod juogi seche mane iwinjo ka jalo moro goye piny to nitie tudruok mane kinde to kod juogi madhi kod sigia to dhi kod sira to kod gik makamago. Kuom mano en ni ahero dhowa ni kabisa timuru kinda to kendo akwayo oganda duto te nyikwa Ramogi Juang ni mondo wapuonj nyaka nyithiwa dhowa mondo mi ong'e kik iket nyathi kod dhowa gunda kinde ka kinde ket nyathi ing'ise ni ma en dani ma en kwaru ma en wayu wachomo gonde madhi mbele. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo kabiro ir minister mabende en ewuon nyasi Kisumu County kandi kotenore kod tuge mopogore opogore. Ang' ninyisa mana piyo piyo ni to nyasi ni ugeto go ang'o e Kisumu County kandi bende en gino ma ibro ket kinde ka kinde mondo mi oganda onyal yango dhogi mondo mi oganda kik rweny mondo mi oganda ong'e ni to an ka aja Kisumu makanye ka aja Homa Bay makanye machiegni. Erokamano, an iluonga ni Beatrice, ane jatend Migago mar tuke, kitwa gi timbewa, chwechwa, to gi chenro go mag jomatindo, to gi nyithindo matindo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mong'ere e piny mangima. Kabila ka kabila riwore mondo gibed kanyakla, mondo gipar kitgi e yore mag dhogi mane giwacho dhok mar mama. Koro wan kaka Migago ma chik oketowa ma en achiel kuom tijwa monego bed ni watimo.
mondo ne wawacho ni kawuono ni wadwa bet kanyakla mondo wariwre gi jowa mondo wapar dhowa kaka oganda ma en dholuo. Koro odiochieng' ni kwa bedo kode, pok wabedo ga kode Kisumu ka, but wawacho ni kochakore higa ni. Koro wabro ndiko tarik 21 ka tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa. Wabedo kanyakla mondo wariwre, mondo wawach dhowa, mondo wang'e gik mang'eny ma ok wang'eyo gi dhowa. Ng'ati luongo kaka ni luonga na Kinyi, to samoro ok ang'e nang'o momi luonga na Kinyi. Koro kwa bedo kanyakla kamae to miyo wapuonjore, ang'e gimomi luonga na Kinyi, ang'e gimomiyo ng'ati luongo na Tieno, kata gimomiyo kamoro iluongo ni Kajimbo, Kano, kamano. Koro wapuonjore mang'eny odiochieng' ma kawuono, kendo amor ni ne wan gi nyithindo mang'eny manie skul ma be puonjore mobiro ka mondo ging'e dhowa. Koro an adwa kwayo kendo awacho ni kaka jatend migawo ma achiel kuom tija en loso chike. Wabro loso chik kaka Kisumu kendo wabro tere assembly mondo kale, mondo wabed godiochieng' ma wan kaka jo Kisumu, kata kidhi office kama offices mag sirikal nitie, to chieng'no en chieng' wacho dholuo. Mar ariyo bende wadwa ni mondo walos chik mondo od yalo bura ma wan go Kisumu ka, gin bende gibede gi section moro kata odiochieng' moro ma chieng'no iyalo gi dholuo, modani mani dala madwa winjo ni to od bura cha iyale nang'o, onyalo winjo. So mano gima wadwa timo, kendo wadwa ni mondo walos chik, tenda kwayo jowa ni wan duto kamoro amora ma wantie, ok ochuno ni nyaka ibi mana kama wabeteni, to kama intie kawuono ka in gi nyithindi e ot, wach kod gi dholuo mondo ging'e ni mae dhowa, and wan kaka joluo mae identity marwa. Kidhi kamoro kata kidhi ei wagunda to kiwacho na mosou eka gidhi ng'e ni akanye. So dhowa no en gima nyaka wabed mamorgo, kendo akwayo ni mondo wakawe kaka wan kendo wadhi kode mbele, kendo kaka county wabro bedo gi kendo higa ka higa tarik 21 dwe mar 2 higa ka higa. Mana ya machiegni eno kiyopo nyasi kawuono, nyalo mana chako na gi nying nyisi ni winjo nade chopo nyasi mar dhialo dhoi gi kata dhowa, dho mama mano kuongo uogo kodi kano nyuol king'iyo kamera. Luonga ni Lorin Auma. Kawuono gi mor mang'eny ahinya nikech kawuono ayudo puonjruok mang'eny kuom madongo mantie gi pak mang'eny man nokia. Koro kawuono chon mantie gi luor mang'eny nikech gik mang'eny ma ipuonjwa mana sigana mawinjo kuom parents ma gini mane gineno, lakini kaka kawuono koro kel tugoni mokel chenro ni wasomo magik moko mane wakiaga, wang'eyo ni jok mabiro kang'wa tokwa gidhi yudo gini nikech gini kaka osekele ni mobiro kama ochak puonjwa kodo ni gin be gidhi yudo madhi puonjre. Koro ka gidhi puonjre no wang'eyo ka gibiro malo cha gin be gidhi ng'eyo gimane wambe waneno kaka kawuono ni. An gi mor mang'eny. Erokamano ahinya. Katieko mana machiegni ni nyalo wacho ang'o odiochieng' ma kawuono chori ka? Agoyo erokamano. Mokwongo nyinga iluonga Calvin Otieno, kiero jogo opako ni wuod Nyaboro. Agoyo erokamano ne kaunti ma Kisumo mar tayo nyasi ma kawuono ni, nikech sani king'iyo kata e bura e boma kae mar Kisumo yudo ka ojende olal mang'eny. Yudo kata ka gintie town dhok ma giwacho ken dhok ma oyangre mwang'eyo madho mama chande. But wagoyo erokamano ne kaunti ma Kisumo kolore gi loch mar mama kae, nikech yudo ka kendo joma mine be ema wan godo ka be mang'eny. Koro mi agoyo erokamano, amedo puoyo kendo adwaro ni gino med dhi mbele mondo ojende mang'eny omed yudo puonjruok kuo kuom dho mama. Kwayo mane ma in go ne jonyuol masani konyuolo nyithindo ok minyinge manyiso ni ojaluo, inyalo wacho ang'o gi jogo ma bende ok dwaga yangore ni gidwa wacho dholuo e kind oganda, kiyudo ng'ato to en odwa mana ni owach kodi dhok ma gisumo kaka Kiswahili kata mokwongo kuom jonyuol ma moritowa, yudo ka sani yudo ka jonyuol onyuol to nying ma gikwongo miyo nyithindo gin dho ma oko malibamba. Yudo kichako nyathi nying moro ma wazungu, wakwayo masani nikech kata an iluonga ni Calvin Otieno Mondi, nomiya nying moro ni Brighton but mano nadhi agolo. Koro kwayo marwa kaka ojende wamedo sayo kendo jonyuolwa kunyuolo nyithindo are sani migi nying mowinjore kendo umed luwo chike maluwowa ka joma chon, kaka nimiyo gi nyinge mag yudo ka ng'ato chak nying dagi nying kwargi. Koro wamedo kwayogi gi maintain macha
iluongo enhance the diversity. Mana kamano joj bari ka gisewinjo oganda gimor kendo gidhielo odiochieng' dhowa ni endi ka gin gimor mogundho ka ging'eyo ni chakre kawuono oganda bro chako wuoth manyien kendo rwenyo ma giserwenyo godo ka giwe dhogi kendo giwe kitgi gisumo kido ma ok ne onyuol gi godo gibro chako yo manyien sani mondo mi ginyal mor kendo giyang dhogi kamoro amora ma gintie ka gipuonjore ka ging'e ni anto ang'e yora anto ang'e kuma yae ang'e gunda ang'eyo gima chalo kama dhoga nyalo wacho kamoro amora ma antiere ka onge gi luoro kata gi bok mora mora kata in kara mang'e ni ne studio kanyo no ang'eyo ni imor nikech dhok mowacho ni ema sani oyang wang' jowi mwanyalo wuoyo gogo ganda makata mama mani ot kucho nyalo winjo weche manyien kaka medo tucho gi dholuo moyangore mobidhore ma ok gibed gi penjo mopogore opogore ni to ang'o mowacho kanyo gi dho jowagunda ka kamano taduoko ni e studio mondhi nyime kod kelo weche manyien mamedo tucho koni kod kocha George Bati. Erokamano Nyamili Center Dhiambo kuom lipot makare ahinya ka wuok Kisumu iwach mar odiochieng' mar dho mama kata dhok mayango oganda. Koro wadhi nyime. Ten kaunti ma Kakamega ochako chenro mar pogo nyithind rech ne jopith mondo omi ojiw pith mar rech. Chenro mageto chiwo nyithind rech 1,000 ne jopur duto kata jopith duto 581 e gwenge makono. Japith maduong' mar rech ma Kakamega Laban Mwanzo emano telo ne chenro mar pogo nyithi rech go mabende owacho ni Kakamega e kaunti madhido kwan rech mamalo kopim kod kauntis mamoko kaka Kisii, Siaya, Busia kod Kisumu mabiro yudo nyithind rech matin ne 300,000. Olero ne jopith bende biro yudo chiemb rech. Chenro no otelie koda duol mar ohala mar chwech mag pi miluongo ni Aquaculture Business Development Program ABDP kisire koda gulu mar omenda masiro weche mag pur International Fund for Agriculture Development IFAD. Ndio nichukue chakula. Alafu mimi mwenyewe nitaongezea samaki hapa. Kwa vile nitakala niweke hapa samaki 3,000. Sasa hii tumeka ni ya serikali ambayo nimpatiwa na serikali. Nitaongeza yangu. Kuna mdhamini mwingine ambao pia atanisaidia. Ataniwekea samaki hapa 2,000. Itakuwa ni 3,000. Sasa samaki hawa unajua anakuwa utajiri kwa vile samaki kama nimeweka sasa ni shilingi 5 kwa samaki mmoja. Samaki huyo shilingi 5 huyo. Kama ndauza bei ya chini sana shilingi 500 baada ya miezi 7 ama 8. Kufikia Jumanne wiki lijalo ambapo tutaona ya kwamba kila sub-count wakulima ambao walikuwa identified na ABDP department program wameweza kupewa hizi fingerlings. Kila mkulima ambaye amewekwa katika program hii ya ABDP ikifadhiliwa na IFAD, kila mkulima anapata fingerlings 1,000. Na sasa tunatarajia kupeana wakulima 581. Kuna wengine wanapewa fingerlings, wengine wameweza kupewa tayari liner, na sisi tunapeana liner, fingerlings pamoja na feeds. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono yawo riwruok mar karo ohala mabiro riwo piny Kenya gi riwruok pinje jowagunda mabende okelo kanyakla johala makwan gi romo 500. Riwruogno oriwo aput mag ohala mag pinje maoko kaachiel kod riwruok maok mar piny owacho mar KEPSA. Kotwak e romono, Ruto yango ni ohala ma Kenya osebedo katimo gi riwruok pinje jowagunda EU en mano matego ohala e kind pinjego ahinya to e sekta mar pur. Thank you. May we have the EU ambassadors joining His Excellency on stage. Kenya takes our relationship with the EU very seriously. That Kenya is indeed open for business. At the end of the business forum today, we are opening a deal book, and Ambassador here is going to work with the Principal Secretary to open this deal book. Our engagement has benefited millions of Kenyans through support for better access to clean water, affordable energy, enhancing ports and harnessing wind and solar power and geothermal energy. EU is the largest destination for Kenyan exports, accounting for about Kenya shillings 170 billion in 2021. Equally fundamental is that the EU accounted for 16.5% of Kenya's total import bill in the same year, which amounted to 355 billion Kenya shillings and represents an increase in value of imports to 14.8% from the previous year. Trading with the EU helps Kenya create millions of direct and indirect jobs in tea, coffee, cut flowers, and peas,
value chains, which are our main exports. Jodak ma ahero ahinya to johala e bomano koro nigi paro mopogore opogore kaluwore gi chenro mar piny owacho mane gichwalo godo mbui mar wifi nono maonge chudo e kor gwenge. Giwacho ni wifi no ne otiyo e yo makare thuolo mar juma achiel kende bang' kano oseyange kendo gi thuolo ni teko mare odok piny mokalo ka koro kata moko kuom johala dwaro ni mondo piny owacho ochwal negi chenro machielo manyalo konyogi kaka jopiny. Chenro no mar wifi ne oyang gi jatend migawo mar yore mag tudruok lony manyasani Eliud Walo giko dwe mar 12 higa mokalo. Gino ma piny owacho timo mondo miyo ne ni gisiro timo ohala manyasani e yor mbui. Kele ok osebedo active ahinya nikech ok ang'eyo ni tang'o mosetimore nokele to bang' 1 week kama to koro en week ok ang'e ni ji overload mang'eny. Wifi manokelni odiochieng' manokele notiyo maber. Chakre noti maber odiochieng'no pok chako duogo tiyo kendo. Nyaka sani johala gima to johala dwaro iye ka giwacho ni wifi ni ok konygi. Kinya kelnegi gima ber manyalo konyogi to ginyago erokamano. Wifi nyaka ne kel kae awacho ni gimoro about gimoro 1 week 2 weeks no ber kata wan kane wabiro wabed ka kata kwa accept e simu to no konyo then kuma no ber go be ni password no ko chandigo. Japuonjre achiel mar sikund sekondar Malwala e kar chung'uru bura ma Uriri owito ngimane ka ariyo mamoko yudo thieth e od thieth maduong' ma Migori bang' nyamburko mar obila tumogi. Wach masirano ne ong'oko yore mag wuoth e apaya mawuok Awendo kadhi Migori e kinde mane jopuonjre mag sikundno ne obago ng'anyo kendo dino apayano ka gikwedo masirano. Kaluwore kod japuonja Frank Aol, obila ne lawo nyamburko moro kido mar Probox mane otamore chung' mondo mi otimne nonro. Jalup County Commissioner ma Uriri Monica Kang'ethe owacho ni pok giyango gima ne otimore ka gisingo timo duto mar yango adiere wi wach mar masirano kendo ni gibiro kawo ndamo mager ne jal mibiro yud gi ketho. School compound around Luala. Some police vehicle was trying to chase a Probox. Seemingly, they are saying that the Probox had some illegal drugs. So in the process of trying to speed up to catch up to the vehicle, an accident occurred and one of our students passed away. Sitaki kusema makosa, unajua sitaki kuweka makosa before we do preliminary what? Investigations. Lakini yule ambaye atapatikana na makosa, as the MCA has said, justice will be what? Will be done. Kwa sababu hii Kenya lazima sheria ifanye nini? Kwa sababu kama watoto walikuwa wanapitia kando ya barabara, tunataka kujua what happened. Ramogi kowere gi wach mar masirano kendo bende wakwayo timo mos makende ne skul no Malwala kaachiel kod bende janyuol ma wito nyathigi kod ma bende nyithindgi yudo thieth gi sani wakwayo negi chang mapiyo kendo wakwayo ni mondo joriembo kinde duto te obed motang' kendo ging'e jok ma bende tiyo gi apaya ma ok gin joma riembo. Wadhiane Kisii. Kaunti ma Kisii en achiel kuom kauntis ma pacho kama osebedo katimo maber e ohala mar uso kendo pidho rabolo. Kata kamano, ohand rabolo kosebedo katimo maber gi e kindeni okang' makoro chuno riwruoge mopogore opogore mar biro gi yore mamoko mag gundho ohalano. Riwruogego sani loso math mawuok e rabolo ka bende gi oro nyaka math makamago e pinje maoko. Sharon Ong'aw nigi ler mar wach. Piny Kenya mangima, kaunti ma Kisii ong'ere kaka kaunti ma pith mar rabolo osebedo katime maber. Ma en kaluwore gi kor lwasi maber mosebedo ka neno e gwengego. Kaluwore gi nonro mar migawo mochung' ne weche mag pur kod pith, tans maromo 359 mag rabolo wuok e kaunti ma Kisii higa ka higa. Pith mag rabolo itime puothe maromo heka 6,350 ka oriw e kaunti ma Kisii. Kopogore gi mano, jopur mag rabolo osebedo gi achiedh nade ma koni kod kocha. Giwacho ni ok osebed kichiwonegi tiegruok makare mar chwalo pith mag rabolo. Walimo achiel kuom puothe ma itime pith mag rabolo e kaunti ni. Ma en puoth Vicky Onderi, miyo ma bende ne ochung' e komb jaod bura mar kaunti ma Kisii, kata bende ne ok oyudo kom makamano. Puothe nitiere e gweng' ma Nyamataro. Ka odhi mbele gi tijege, en bende oloso math mawuok e rabolo. Vicky leronwa gimomiyo ne ochako ohalano. I was looking at our people are really suffering and they don't have where to get the materials for them to plant. And when I started doing this lab,
I supplied the tissue culture bananas to some counties. After that, I found that there is no market. Hakuna soko ya mandizi yetu. Tunapeana, tunapeleka watu wetu wamepanda, lakini hakuna soko. Nikakaa, nikafikiria, nikasema ni heri tutafute soko. Viki la rachid nade mosebedo kao kale ekito hala motimo. Wakati mumeangalia hapa, mumeona niko na winery yenye nimetengeneza, tuko na more than 2000 liters ya wine. Kitu ningependa kuuliza serikali yetu kuu, na asante sana kwa Dr. William Samoei Ruto kwa ile kazi unafanya ya kusema bottom up, na nikupatia watu seedlings to provide water and also tractors the way you said uko Siaya. Na ningependa hapa Kisii nikuombe na serikali yako kuu tukue na policies. Okech Titans enejal motelone math mailoso ipodhone. Oleronwa kaka odiochienge mapile kapile chalo. Banana is one of the product or a raw material that is being produced in Kisii. But with this long period, we have not realized the potential of the banana in the Kisii region. And therefore, what we are doing for farmers to understand the importance of growing banana is the value addition. That value addition is we are producing wine, we are producing crisps, we are producing flour, that is the fortified flour. Okmanaputh Viki kende emitimo halani. Kilomita abiro ko wukai wachope gweng mungere kaka menyikwa Bobasi. Kawarado kod group domamine mungere kaka Okweigama. Kagedhi mbele gichendo mar loso rabolo, mauwinjo gi kow e pinje maoko. Group ni ne olos e higa mar 2007, tok tulo mane omuoche pacho kae bang' yiero mar higano. Kadwaro maduong' en mar ting'o malo ohand joma mine. Pith mar rabolo emomi pek kae. Helen Omai leronwa mathoth kotenre gi grubni. Na lengo la kuanzisha hiki kikundi, tuliona wamama wanahangaika sana kwa njia ya kupata pesa, hata watoto walikuwa wanakaa nje hawasomi, na pia wengine walikuwa wanachukua mikopo kama ya Kenya Women, wengine hata walikuwa wamepomolewa manyumba. Tukaona ni vizuri tuanzishe huu mradi chama ili uweze kutusaidia. Tukaendelea hivyo tukiwa wanachama 6 kwa miezi 2. Kifika mwezi wa 3 wakaongezeka wakafika 15. Kata bende gitemo kar nyalo margi mar dhi mbele gi ohalani. Bende gintiere gi achiedh nadi mathoth. Changamoto ambazo wanapata katika kikundi hiki ni kwamba hatuna dehydrators za kuanika ndizi nyingi za kutosha. Kwa hivyo tunafanya hii shughuli ya kukausha ndizi kwa kiasi kidogo kwa sababu hatuna dehydrators za kutosha. Kalore gi pek magikale, omiyo sirikand kaunti ma Kisii dhi nyime mar tieko kambi maloso rabolo mantiere e kar tiegruok mar ATC mantiere e chuny boma ma Kisii. Kambi ni isiro kod kambi mawuok e pinje maoko manyaka sani osegolo siling $110,000 mar chwalo gedo mare. Sirikand kaunti ma Kisii bende geno ni biro golo siling $40,000 mar bero pur mar rabolo e kaunti no. Kambi maloso rabolo e kaunti ma Kisii igeno ni biro nyayo thuolo mag tije ne kwan mag jodak madirom 700 bang' ka gedo mare ibiro tieki. Sharon Ongao, Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa
Peter Ng'ang'a Kangacha, na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki jackpot bao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416.